jiwo Sheila no tema en gima ber an Oscar Omondi in 2022 na ran against Dr. Buru to Dr. Buru Senate Masiaya is now 84 to 1974 Dr. Buru ne en councillor Makisumu 1974 no dojo bubedo councillor Makisumu but is now 84. Governor Orengo masani governor Maro Masiaya no donjo 1979 as MP Maugenya. So then 28 years by that time. Sani Orengo is 74 years. So he's been in power as a lead Masiaya County for around 44 years. Gima wacho no ken joma tindo kata joma dongo. But still, Cleopas, one need milungo new approach. New approach en nango. Ngama ngongo mostly gik modwaro dwaro milungo ni stability. Kichopo age moro 80. Gimingi yo ngima ni en mondo kolut moko bed kageng or maintain the status quo. Mondo kuwe obedi alwora. Mane e paro mar ngama ngongo kila wakati. Joma tindo dwaro constant change. Gin joma lokruok nikech ngima margi pod giparo ni gik moko nyalore. Nyalo bedo mopogore kaka gintiere. For the last 60 years, wasebedo gi politics kaka Manyanza. Mapok watimo a very big transition compared to other regions mawango. Iyudo ka kidhi kamoro kara Rift Valley, kata mana wach ni ngamiluongo ni Cheruiyot, ma en majority leader e Senate, and 39 years of age. To kene kosechopo level makoro ochopo ne en minority leader in the Senate at 39 years of age. Ngani jalo bedo president. Nikech en kod time podi. Mundo chop kama Senator Mara, for example, Buruntiere at 84 minus 39, around 44 years differences. Get me right. Koro en ngama komi chance to polo nyalo land bo move bo bed kata president. Mano timre mostly Rift Valley transition mano timre. Okmanentiere before Enrique Osigei Giri, Sali Osigei Giri gave space for the younger generation of Rift Valley. Iyudo ka ngato kata mana ngamiluongo ni Murkomen. Main CS mar security ma Kenya ka. He's 46, I think so. To 46 no osichopo CS marango mar internal security. He has a lot of chance to use resources bende mondo bed go gimoro maduong, but no ka koro wanto problem anotimre ne wabedo clock, but lokruok betie to beke no paro mar young leaders kata mna from Nyanza kidno ngato kaka koro one of the good brains manenoga Moses Kajwang mawuok ma beseta baho pabe kidno kako timutije e Senate tingeni paro mar Moses opogre kenen paro ma okongi ni ngano ngata mo brains ka bed governor ma Migori ma Homa Bay ma kure to the way Moses teamed no ka Moses nigi paro koro what we need actually okay kara ni joma tino kala joma dongo, but we need a completely new approach. Mondo wang'e gima Sheila wacho ni sani koro guma problem mar ngama thin en mane ma majority community en gimiluongo ni economic empowerment. Gik moko kaka koro democracy mino ka koro fight guma jo Tanzania fight kande makata jog ma wan go rengo giri and what have you no se gore no gore ma gigo to kwanya weyo magoto mako matek human rights okwanya weyo kata matin kata bed mananga shago mbedo president king gik manene wa fight gira Odinga all that people mane wan go okwanya wegi gik ma will stick with them, but gumasani we need is a new approach manyalo kelo lokruok the development the economic development for our people. Ningat manya parent ne ouso dhiang mondo dhi e school bo sombo bedo wakili oyudi tich monyalo timo. Ngat matimo kata mana tich ma biashara obedie na lora ma intiere ko waro gik moko modwa uso to onyalo uso nikech the economy ose improve. To mano e problem mar ngama tin to mano e new approach monego bed no bedogo. Koro konego bed na one just need new approach kaka wang'yo gik moko mondo wang'e ni tich mar andika bedo ok ng'eny Kenya kasani entrepreneurship gi biashara maber to mana ka leadership marwa bende en leadership mang'iyo mondo walok ngima jothurwa onego bed ma montir ko to ka wan kod thurwa kaka gimwacho pile kae ni iyudo subtande kaka koro mathurwa te onge yath subtal. A new approach should be there ni kaponi yath odire subtal nyalo bet ne kwale inyalo brande tinyalo kite system moro makata kaponi Migori wuotho gik kama Sheila ai kata mna madiani kucha ngato atuo to en gi malaria to miye yath apar wanyalo ng'eyo from the system. Koro joma tindo gen kod new approach manyalo ng'eyo